Erokamana nya Kristo wino kawadhi nyimeni ogai machon mardo David Maraga koro lieko ni omaye jochiwari tamage matimore mana ndara riyo tok Maraga yoro ng'anyo mar rawere mano bagi bwa ma Nairobi tarik 25 dwe mar auchiel higani. Maraga bende osebedo ka seyo bila kuom tiyo gi teko mathoth e kinde ma girakore gi jong'anyo. Jafo marwa Efi Nyakidi ni kod ler mathoth. Ndala riyo tok riwore kod rawere e ng'anyo mano bag tarik 25 dweni boma ma Nairobi. Ogai machon ma doho David Maraga koro yango ni omaye jorit mage. Ng'anyo ma tarik 25 nochan mar dhialo rawere mano wito ngimagi kod mago mano yudo hinyruok e kinde ng'anyo mar kwedo paro ma chik omenda ma higa 2024 2025. Kata kamano, rakruok e kindo bila kod jong'anyo nomono chenro no dhi nyime kaka nochan, wirani kata Maraga nobane iro malungo wang'. Ei ote mare, Maraga oyango ni tarik 25 dweni odiochieng' mano riwore gi jong'anyo. Achiel kuom jochiw arita mare nomi chik mondo kik chop tich mar dino winjore odhi e tiegruok moro mar obila. Odiochieng' maluwe mano tarik 26 noyudo ote ni jochiw arita mamoko nomi chik mondo dog kuonde mane gisebedo ka gitiye. Omedo ni osebedo gi jochiw arita go kuom higni madirom 5 kendo yono manogol gi godo kelo chich kendo dwache en mondo mi oduokgi mapiyo. Kata kamano, tendo bila wacho ni gionge kod ng'eyo moramora mar mayo Maraga jochiw arita meke kata gino mademi timne kamano. Komachielo, ten migao mar arita pachoka poko yango kaponono giseyudo bende ote makamano. Maraga osebede opara manyime e sundo piny owacho mondo mi okaw okang' mager machik ne jogo mitudo gi nek mar rawera kendo japuonj Albert Ojwang'. Ojwang' nonege tesendo bila ma Central boma ma Nairobi toka no make dalagi e kaunti ma Homa Bay kitude gi ketho mar ndiko gigo maketho nying jalupo gai mar obila Eliud Lagat. Maraga bende osebedo ka kweda ahinya tim mar obila matiyo gi teko mathoth kuom jong'anyo. Magi duto timore bende tok Maraga yango ni olap dhoge ndong' ne lemo ma jatend piny kendo biro laro komno e yiero maduong' ma higa 2027. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.